Machiegni e penj laktar kokale Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Na singo ni kokale chenro mar wango nyango dichieng makawuono kokale nyakalondo mari mar Ramogi ni kapo nono ni wachako chenro mar kabirwa kata akne tende ni en lenda wang mantiere kod chandruoge mang'eny mokalo to chenro makawuono kik bai. Amor mokalo ni jolony mag osechopo e studio kendo wadwa ni wang'e ni pien del. Mabote e chenro ni en Andruth Otieno kendo amor mar bedo kodi. Akaw thuolo ni mar mondo mi arwak wendowa obonyiso ni nyinge nga en nyar kanye. Olonye weche mage kae to kumane wawe jumbe adek mokalo kanye mwadhi chako godo. Machiegni penj laktar. Erokamano urujo nyikwa Ramogi. Nyinge luongo ni Jacqueline Achieng' Atembo, anya Kisumo. Kisumo Rota en village mara kanye monyuolae. Kendo Kisumo, aero Kisumo nikech Kisumo emana apuonjra e tijni mokwongo ndalo moko mosekadho, higni moko mosekadho. Koro napuonjra Sophisticate School of Beauty and Hairdressing. Mana Kisumu akanyo. Koro Kisumu ogolo joma ng'eny. Kisumu nitie gik mang'eny. Kisumu ogolo joma ng'eny kamutimo wan gini. Kamutimo wan giri yes. Erokamano ahinya. Deri mane wantiere kae kidieny mokalo ne wang'iyo kacha kabirwa kata akne matamre gi nono. Ne wang'iyo kacha kaka ng'ato onego bed ni ng'iyo kata gigo ma ng'ato onego bed ni timo seche ma entiere kod kabirwa. Mamoko kuom gi ne ni wacho ni ng'ato kik bar kata ng'ato kik tuch gi ng'ato kik sik mul lenda wang'e biro kelo chandruoge mopogore opogore. Kapok wadonje practical makawuono tiende ni kaka itime kaka utrite. Chutho gin ang'o gin monego bed ni ng'ato timo to gin adek kende gi gigo adek ma ng'ato onego bed ni timo ka entiere kod kabirwa. Okay, kain gi chandruok mar kabirwa gima nyalo wacho ni kichako neno achiel ariyo adek kiki we mabo bakoro giruodhi wang'i ahinya. Tem mondo iyud thieth. Tem mondo iyud thieth mondo gilandre. Landruok chande ema koro miyo gidhi nyaka grade 3. Yeah. Gidhi nyaka the severe part of it. Koro kichako neno to nego bed ni manyo thieth to be kikidi kaka na wacho mokwongo chande kamano. Erokamano ahinya. Nipimo no gik mang'eny monego bed ni watimo to kata kamano ni wacho ni odiechieng' makawuono ibo biro mondo mi itang'nwa kaka itime kata kaka ithiedhogi mondo mi ng'ato bed kod lenda wang' maber otiek chandruogne chutho. Ang'o momiyo ber ka itang'onwa kama mondo mi wang'e gigo monego bed ni watimo? Okay, anyalo wacho ni nachiko to atimo kaka nachiko. Koro ang'eni nyikwa Ramogi moro koda nikech kusema na kutenda. Koro kawuono ating'ora kendo abiro nyiso kaka onego bed ni itimo. Gimokwongo onego itim ka ibiro kar thieth mar kabirwa mondo ng'i gi specialist kaka wan. Mokwongo nyaka watim ni gimiluongo ni skin analysis. Nyaka wang'i pien dendi gi iye. Wane koro to pien dendi gi iye ni kute chande gima chakre no osechamo nadi pien dendi gi iye. Koro wan gi machine ma wabro nyisi ma nyisowa go picha to nyisowa kaka iye chalo kawuok gi oko. Wan gin wanena oko lakini wadwa ng'eyo. Koro kuom kae kanye ka obro ng'eyo ni ang'o monego bed ni watimo ni. Yes. Erokamano ahinya. Amor mokalo ni kawuono idwa ni mondo minyiswa gimomiyo kata gino monego bed ni ng'ato timo to kendo mana kaka ne wasingo ne oganda wa ibro tang'onwa kata wabro ng'iyo kaka onego bed ni watime. E seche ma timore aneno ka nitiere kod gik mopogore opogore. Mori nyalo chako ki introduce nwa gik ma wantiere godo ka kanya neno ka wantiere kod pi kae to wantiere kod gik mopogore opogore gi tije gi e seche ma ing'iyo kata gidwa ni mondo mi othiedh kabirwa e yo makare. Koro kabirwa dwaro thieth ma kabirwa dwaro gima kama ler mokwongo. Setup ni nyaka bed maler. Koro wan gi pi ma warm gi disposable towels kaendi to wan gi product yedhe mwa tiyo godo wakwongo waluoko to nitiere makisebaro tiketo to nyaka gi tools ga kaendi mwabaro godo to mwadiyo godo. Aneno kiwacho nitiere kod tools go ting'ang'o gang'o mori nyalo tang'onwa mana mondo mi wane nyalo ting'onwa malo kama mondo mi wane ni ginang'o gini tinga gi tray no te. Okay. Koro tools ga mokwongo an gi sindan mabaro godo. Alafu an gi brush iluongo ni fan brush maboluoko godo. Aboluoko godo an gi gimiluongo ni cleanser gi luoko wang' nyaka luoko godo mondi. Mogik an gi gimiluongo ni high frequency. Mae kasetieko basetieko gimoro amora to nitie kaka awang'o godo mondo one kute ma nyalo kelo bacteria infection. Kendo high frequency calm the skin down. Sensitivity moro amora mantiere bang' bero dhi ka kwe nikech kosebari to nyalo kuot kama endi. Koro kweyo. Tan gi kitambana bende kaendi ma disposal. To ma bakul to mokwongo nyaka
jatuo bed gi kad ne ni kaendi. Ibiro bende tuo, onyalo luonge ni tuo. Ok anyalo luonge tuo but en condition, but ing'eni nyaka aket details gi kaendi. Nikech kora nyaka bed gi kad mondo aluga kaka wendo mwan go kawuono en wendo ma en jegni adi iluonge ni Celestina Koth. Nachako thiedhone kabirwa like 5 weeks ago. Koro ne rach ne nitiere moro masavia chande to koro sani odhi kachango makawuono watimo ne thieth mar 4 ema wabro kile kitanda ka koro osechango osetuo. Nitie pichni mibo nyiso ma kaka nochako kod kamogike gi sani kamano. Erokamano ahinya. Matum kochacha en marango mano ma ende iluongo ni steaming machine. Mae konyo, nitie pi ma bro wuok kaendi okonyo seche ma kaseluoko e steam face koro gima okonyo godo pien mar den o soften kabirwa go koro seche ma ng'atucho chande to koro wuoka ma ok owinj malit ahinya. Taya en manade? Taya nyaka tim godo, nyaka ng'i seche ma tucho wan gi magnifying lamp kendo en glass koro ene mobro yuayo na ng'iyo pien den mondo ane kaka atuchogo gima timo atuchogo kabirwa go koro abro tiyo godo gi kaendi mae mabro konyo. Manyiso ni thiedho kibirwa bendo ken tich mayot. To ken tich mayot ke nyaka ing'e. To makoni ni mae nang'o? Mae en skin analyzing machine. Mae mabro kawo picha mar wendowa. Kosekawo picha mae ma kuongo wacho ni bro nyisowa kaka pien del chal. Kabirwa osechopo nadi. Gika mwachopeni wadwa ni mondo wadhi e thiedhni achiel kachiel nikech kawuono en practical to wadwa ni mondo pim ne oganda wa okang' ma ikawo mondo mi othiedh kibirwa e yo makare nikech wachoga pile ni ngima en mwandu. Nyaka ibed kod pien del maber mabede bro miyo confidence ni bedo malo to magi nyalo tim mana kod jolony kaka in nikech ing'eni kibukori time yor black to moro ok nyal timore maber. Moro jatuo wanyalo biro mondo wang'e ni kaka okang' ni chake nikech abodwaro mondo mi oganda obed kod thuolo maber mar penjo kotenre kod thiedh. Okay. Karibu. Seche ma obiro mokuongo ang'o gini ma itimo? Mokuongo nyako akaw details ge nyinge gi gamora gi ikene alafu nitie penje mabo penje mo luongo ni consultation. Nyaka ong'e ni kabirwa nochako ndalo mane to ang'o mose thieth mane moseyudo mo mane mosewiro ineno chiembe mochamo ka bende chiemo mage mochamo omodho pi kaka dwarore hormonals gende be kaka be gin in balance kaka be poni chande mano be wang'e nikech kaka nawacho ni kabirwa moko kelo gi hormonal changes kamano koro kase niko kawo gimoro amora kaendi koro abro kamano koro abro go e picha machiegni dhi nyime machiegni koro seche ma igo e picha no moro nyalo nyisowa ni seche migo picha ni wachonwa ni opitang'onwa pien del chakre iye nyaka oko mondo mi ng'e ane gimitimo. Masindni thothne oyudore pacho ka kuonde mopogore opogore koso nitiere mana kama iyude? Okay, masini to wuok oko but Nairobi kaendi nitiere kuonde mopogre kamano. Seche ma koro iseso wiye kanyo no ang'o matimore nikech waneno koso wiye bakul ok wang'eyo gima timore kanyo. Koro koseso wiye kaendi picha ne wuok kaendi ka kamera nyalo nyiso neno picha ne kaendi koro abro diyo ka to kasediyo ka to dhi kawo pichni 2 kamano. Inyalo chorori kama dwani oganda wa one gimitimo kanyo maber. Osekawo picha mokuongo koro arito mondo kawo picha mar 2 eka koro wuogi koro dhi kawo picha mar 2. Ang'o momiyo gin pichni 2? Moro nyalo pimonwa gimomiyo gin pichni 2? Moro kawo mar kabirwa kaka osebedo nyaka wane mar kabirwa nikech okawo pichni mopogre manyiso kaka piel den kaka osechandore ka dhi nikech niwach kabirwa kendo odwa ng'iyo ni ka nitie mosetuo to oketho pien dende machalo manade kamano. Seche ma mano timore no moro aneno kinyisa ni mondo mi obi ka adwa ni mondo mi iwuoth kodwa e pichni gi ni pichni gi seche mane igogi pichni gi gisewuok koro nyalo nyisowa ni mae picha mokuongo to mae gima ning'iyo to mae picha mar 2 to mae gima ning'iyo mondo ka wadhi okang' machielo to wang'eyo gima watimo. Onge wach koro kamano abro timo koro kosenindo kae
En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Kawuono waketo maino eng'iyo pien del ahinya chandruok mar kabirwa kata acne mabende thothne chando joma mine to kaka jalony osenyisowa ni obiro kotenore kod gik mopogore opogore. Namba achiel obiro kotenore kod hormones mantiere denda ng'ama miyo kata dend ng'ama nyako. Kopogore kod hormones yudo chiemo ma ng'ato chamo kaachiel kod kaka ng'ato rito pien dende. In owuon kamine ne chenro ni intiere kod chandruok mar kabirwa to gik moko adek madongo mwawacho gi mari nyalo bedo ang'o. Aneno ka picha oseikore. Mori nyalo wuotho kodwa e pichni gi? Kamano. Koro kaendi mokwongo madiyo, picha mokwongo madiyo nyiso kaka buche mag pien dende oyawore. Ineno, iluongo ni pose. Koro pose ge king'iyo kama ineno ka pose ge tuo mar kabiro miyo pien dende, buche mane pien dende pien dende wantie gi buche matindo tindo. Koro yudo ka buche mantie pien dende obedo enlarged, yani oyarore. Koro koyarore kamano eka chilo donjo ga, ok ber koyarore kamano. Onego bed ni gi minimize mondo gibed normal size. Koro yudo ni karo kaka ma ineno pien dende oyarore ahinya. Koro miyo buru gi sweat chilo duto kodonje mo donje to kosedonjo to koro chako kuot kaka birwa. Koro king'iyo kama endi machini nyisowa gima kaka chalo. Ineno ka king'iyo kae kaka zoom ineno ka pose ge obedo madongo. Yeah. Mamoko chal nyaka mobarore koso? Moko chal no barore to ko barore lakini mano picha kaka nyiso. Koro kwa dhia graph kaendi to wang'iyo kaendi. Koro iyudo ka UV pigmentation inyiso kaka en wendo mano osechako thieth. Koro odhi kochango. Koro iyudo ni UV pigmentation en koro alama mo ambele ma kabiro weyo mbala. Koro ng'eni gi ng'eny akiani luongo na mbele ya mbalago koro bedo marotenge koro iluongo ni pigmentation. Koro emo ng'eny go sani nikech already nosechako thieth. Koro emo yudo ka mbalago nigi malo kamano. Alafu graph ni nyiso gimoro amora manie pien dende. Ma e pien dende ka ambalagi mani malo saidi. Mbala ni malo saidi nikech osechako nyocha en thieth, ma thieth mar ang'wen. Koro kabiro nasebaro osechako tuo. Koro we mbele go. Kamano. Alafu king'iyo nitie gimluongo ni sensitive area. En face ne obedo very sensitive nikech kaka kabirwa ma osebedo ka chande higni 10 by the way nikech nonyisa ni kana timo ne consultation mokwongo nonyisa ni osebedo go higni 10 kotemo thieth to koyudi. Koro sani koro yudo ka sensitive wange en very sensitive. Koro yudo ka sensitive area bende nitiere malo kamano. Koro kwatieko kaendi to wachaka loso luoko. Kikidhi mabor kikisudi wakao yueyo en penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Intiere kod chandruok mane obedo mar pien del, mag choke, mag nyaroke, mag ang'o, mago duto te wayudo duoko e penj laktar ka. Seche moko yueyo ni adwani mondo mwachak go mbaka inyalo tudori kodwa Facebook page en penj laktar inyalo yuda Facebook page na en Nyar Joseph #penj laktar mondo mikel penjo duto te maka waduoge kidenyo mar ariyo kwa ng'iyo kaka itime to watiere kod penjo ni omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudi. Osiep motegno kod johot moerore ritore. Nyako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musaja kadala. Justice for all. Miane ngima nyarko chia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gimaruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joka. Koka ite to tekore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro.
KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Nyasaye nohero piny ahinya kama, omiyo nochiwo wuode mamiderma, mondo ng'ama oyie kuome kik lal, to obed gi ngima manyaka chieng'. Nyasaye ne ok oro wuowi ni obi e piny mondo ong'ad ni piny bura, to noore ni mondo piny onwang' warruok kuome. Dial *860*418# to get Hera Mahono. Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Christmasi. Huenda bahati ni yako. Ni nini ulifikiria ya kwanza vile umeambiwa ati umeshinda nusu milioni? Ile kitu ya kwanza nilifikiria ni fenye nitafanya business sasa. This is courtesy of Jipange na View sasa, and you are our lucky winner of $500,000 shillings, manze. Makofi. That is not it. Nikuje na kitu yetu tunaitanga the Jipange goodie bag. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Okang' kokang', thuolo ka thuolo chalo nade, ere kaka itime mondo mi ng'ato mantiere kod chandruok mar kabirwa oyud konyruok. Wawinjo kacha ni okang' mokwongo en keto ng'ato e masin machal kod ma bende brogo picha e pien del manyiso pien del kaka chal chakre iye nyaka oko. Obo nyiso kaka mbala osebede pien dendi kata e lenda wang'i. Ok mano kende obro nyiso bende kaka buche mantiere wang'i chal ka giyarore ahinya kata ka gilorore ahinya. Ka osekaw pichni gi to wachonwa kacha ni ibro keli ka okang'eyo Jacqueline ni ka en ang'o matimore. Okay. Ka endi koro wado chako luoko kabirwa. Anyalo wacho ni wado chako luoko kabirwa ma en thieth mar kabirwa. Koro mokwongo nyaka waluok wagol luya gi mo manie wang' mondi eka wachak watim steaming. Abro wacho step by step. Koro sani achako luoko. Kamano. Seche miluoke ne iluoke gi pi mang'ich, iluoke gi pi maliet, koso iluoke gi pi mamor. Aluoke gi pi mamor. Ko bed maliet ahinya to pi ko bed mang'ich ahinya. Nyako bed mamor mabedo friendly to the skin. Nikech kaka wacho ni pien del en very sensitive. Koro mokwongo nyako bed abeda mamor ma ok liet to ok ng'ich. Yeah. Mang'ich timo ang'o? Mang'ich ok bigolo luya gi mo maber kaka dwarore. To maliet ahinya? Maliet ahinya nyalo medo sensitivity e pien dend. Yeah, kamano. Koro mokwongo atiyo gi ma iluongo ni cleanser gi miluoko godo. Ochal sabun. Cleanser biro in form of gel, in form of cream also. Koro lure gi kaka your skin type. Yeah, lure ni koro pien dendi en pien dend mane. To gimoko kaka cleanser gi Jacqueline, mori nyalo pimonwa ni magi bende ng'ato nyalo tiyogo atiya dala, koso nyaka idhi ir jolony kaka un mondo mi kaluoknu. Magi wandiko ne inyalo tiyo go de ot. Waluongo gi ni home care. Home care products nyaka ibed go de ot. Koro lure gi pien dendi. Ka in gi pien del magolo mo man gi kabirwa, to wabro mi mar that type of skin. To ka in ng'ama dry be wami ma that type of skin. Kech wacho ni ok onego beni luoko wang'i gi sabun. Yeah. Sabun luoko go wang' ok dhi konyo. Yeah. Nyalo ketho nikech yudre ni sabun maluoko del kiluoko godo wang'i it's a bit salty. Ko yudo ka jomoko tuoyo, jomoko miyo rash, ibedo gi reaction e skin. Koro cleansers ng'eny lure gi kaka
gi pien dendi. Maka po kichako tiyo gi cleanser bende nyaka ing'e ni pien dendi kata denda wangi chal nade. In gi pien del motimo mo mang'eny wadendo ni oily. Kamano. Nitiere kod motuo wadendo ni dry. Kamano. Koso nitiere kod mana mantiere diere kanyo wadendo ni normal. Kamano. Kati do cleanser ma oluore kata maber kod pien dendi. Kamano. Awinjo kimulo wach mar sabun ahinya kaka sabund luoko lewni wadendo ga ni toyo. Toyo thothne wacho ga ni ber. Kanyalo nyisi adier thothne na luoko ga wanga gi sabund toyo. Mulna wach sabund toyo ni kod luoko wang. Okay. Sabun toyo kaka one skin specialist ok advice mondo iluogo do wangi. Kech wang'eyo ni sabun toyo chande. Ok en mar pien. En mar golo chafu e lao. Koro nego beni gi sufrieche. Koro kikaw iketo kende pien dendi, imedo mana ketho wangi kata ketho pien dendi. Yeah. Seche miluoko wanga kamano onego beni imwaga inyalo ola pi koso mane kako onego beni luoko wanga. Onego beni kata kiluoko wangi e ot, mokwongo onego beni iyweyo. Ikuongo iketo sabun no miluongo ni cleanser no tiywe godo wang. Kiseywe go wangi to nyaka ikaw kitamba moro kata mana gauze kata cotton tiywe go mondi korka ng'iyo lepi. Kamano. Neno kiseluoke maler mokalo. Kamano. Ma chutho ni luoko wang onego beni chuno ga ni rudho ma irudh. Ibembeleza tu kamano nikech piel wang en very sensitive. Okanyal chal gi piel del. Yeah. Koro nyaka ibembeleza kabisa. Ok ni ka kirudho. Ka kirudho dendi kik ibed ni ka kirudho wangi. Kamano. Ero kamano ni ka ukidi kit kamasia. Ni kori rudho godo. Ok onego bed ni timo kamano. Kiseluoko gi cleanser miywe maler kamano itimo ang'o okang' machielo? Koro adwa timo gimiluongo ni exfoliating. Yeah. Mane nang'o? Maendi ng'eny ji ong'e kaka scrub. Yeah. To wan waluongo ni exfoliating. Watiyo gi exfoliating cream mantiere gi gik miluongo ni enzyme makonyo budo dead skin manie del. Koro en kaka wire kamaendi kakete del e piel del kamaendi to abro timo gimiluongo ni steaming. Dhi konyo budo all the dead skin manitiere wang, mamiyo wangi bedo dull, mamiyo kabirwa tuo. Inayudo koro kaka en kabirwa ne osechako tuo. Koro yudo ka en gi piel del magolo mo, but at the same time pien dende tuo nikech yath motiyo godo kande tuo dende. Mano Celestine about 5 weeks ago. Inyalo nyiso mana matin kotido kod picha ni ja samoro director na Philip nyalo tang'one oganda wa picha ni mondo mi one kaka kabirwa nyalo timo lenda wang'ato to kapono no ni timo ni thieth makare to moro inyalo go kang. En jatuo wa kata en wendo wa makawuono. E kaka pien dende ne chal e kaka lenda wang'e ne chal. Neno kiseketo waluonge di scrub. Tok scrub aneno kitimo gimoro kamano en ang'o? Ma iluongo ni steam. Yeah. Koro steam ni otiyo gi pi, en pi. Koro ogolo steam. Ogolo muya maliet makonyo budo dead skin. Eneno aketo exfoliating enzyme ma ji ong'e ni scrub. Koro maendi chal ka ng'ama boko oduma. Kiboko oduma to steam chandi idwaro mondo oduma bed mayom. Koro it's the same thing monego bed ni koro ikete steam mondo koro obed mayom, mondo tore, mondo pien del obed ginene mobudre maber ma koro seche mang adiyo gi to giwuok awuoka mayom to bende ok obi winjo malit ahinya. Kamano. Ma kigole seche moko itimo steaming to ang'o matimore? Obro winjo malit to bende ok bi wuok kaka dwarore. Kamano. Awinjo kimulo gimoro kaka home care. Gik moko kaka steaming gi ng'ato nyalo timo gi dala to poni ng'ato nyalo timo gi dala kaber to onego beni time bang' thuolo marom nade ka thuolo marom nade? Okay, kinaot kacha giminyalo timo steaming nyalo timo dichiel e juma. Ok itima pile. Nikech bende steam pien dendi ahinya sate idhi tuoyo. Gima itimo ni imayo pien den moisture. It drain all the moisture on your skin. That's the natural moisture by kitimo steaming. Koro konego beni itime saduto. Inyalo tume dichiel e juma kata dichiel jumbe ariyo. Kamano. Jomoko timo ahinya overdo to ok ber kamano. Koro ot kacha to ing'eni onge koro
nin gi direct steam kech iketo aparo chon waketo ga bakul kata besen ti umore gi onget ti steam wangi mani long ni direct steaming but ok ber kamano ketho pien del kech machingi ni goya dichiel ni pa mai neno ka dia mos kamano steaming no nego beni go lenda wang ngato kum thuolo marom nade inyalo dakika 10 dakika 7 gimomiyo dakika 10 e piel del magolomo to piel del motuo nitie jok man gi maluongo ni dry skin inyalo keto 8 to 7 minutes nikech piel del motuo bende ok ber ka bende itima ngowa imedo istima ahinya kendo bende imaye mo ma natural manitiere chade tingeni koro oonge mocha odwaro ma inyalo steam 10 minutes nikech en gi oily skin o produce more sebum on the skin kore momiyo onego beni tima ngowa steam no kistime to tima ngo obro balance the oil on the skin kamano seche motimo steaming no ang na duoki chien e skin analysis mano kama ni keto Celestine iluonge ni Celestine Celestine Akoth sabo kuma ni kete Akoth aneno ka Akoth buonjo e seche ma ngato biro e masin ka onego beni pien wange kata lenda wange chal nade onego beni obuko poda kaka kora buko poda ni koso onego bedi ni kibiro na kaka ibuko poda no to nyaka tim ni gimilongo ni cleansing nyaka gol podano kase gol nyaka gol nikech adwaro piel del ni ane piel del kaka nitiere nikech kibiro kanie poda tingeni koro makeup block oka be yudo results maber madwaro ineno koro ber kibiro keto poda kamano tabro luoko ni mondi agol korka tima ngowa korka agoi picha kamano ero kamana ahinya aneno ka Akoth medo chapni piende ne medo tedore nawinjo kiwacho ni chal gimi boko oduma tadier seche ma iboko oduma cheneno ka toke cha anyalo walore mayot moko mayot kamano kata koro kata ubed bando kata obedo duma matek iluongo ni mahanya iyudo ki boke ahinya kata tida ahinya to koro piel chande wuok mayom kamano ero kamano ahinya to ma iwacho ni konego beni timo pile nikech kimedo boko piende ni ahinya to obro medo ketho piendel kar mondo mi olosi kamano aneno kisiki mule gi pi to timo steaming tiende ni ang'o matimore kanyo koro kamule gi pi amulo pi mondo adwaro gimatimo iluongo ni exfoliating exfoliate skin cha dong na wiro gimilongo ni scrub iluongo ni scrub wano luonge ni exfoliating enzyme koro arudho atemo timo ngowa itemo golo dead skin godo kamano ibro ngena deni giwuok kecha an abro filter kata abro nene e skin ne kamano tok manango matimore tok mae katieko to adwaro koro wabro chopo kar bero mabro barogi to kasetieko taketo gimilongo ni mask wakaw yweyo kik idhi mabor kik isudi adwani mondo mi ayude oteni kata penjoni ka inyalo bedo godo kotenre kod kaka inyalo thiedh kabirwa ka osetim magi duto te ma osetim bero kaka owacho cha bang'e no onego beni timo nang'o ponono ni pok ochopo kama mar Celeste nochopeni ere ka giminyalo timo mondo mi igeng' kik ibed kod kabirwa mang'eny onyalo bedo gigo michamo onyalo bedo kaka irito pien dendi koso onego beni ochalo nade kik idhi mabor kata matin kik isudi kidieny mar adek en mari Rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Banderson, Tabule, Bilia Bear, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana etiedero. Kawa panjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo atengo bolingo nangai. Riuri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana etiedero. Ngeso kangeso, saparo diambo. Mana Ramogi TV.
Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. They are hereby acquitted under Section 210 of the Criminal Procedure Code due to lack of evidence as a result of the reckless dereliction of duty. Doho, oyo thuolo mane en jatend migao Henry Rotich, mayande itudoge mibadhi mar gero yaw ma Aror gi Kimwarer. Duol mar EPRA olando nengo mogonyore e mauta ma itiyogo e pachoka. Gimo sebedo ko konyogo ji masewinjo choche ka tena nyaka kola duong kama ka ng'ato yamo mako guonyo mako tuo mar rudho mako to thiedho wayudo thiedho. Jopindwa ni piny owacho chiwo arita ne dago moro mathiwo pi maliet karachuonyo ma gin kod yie ni thiedho tuoche. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu intiere kod penjo mora mora kotenre kod weche mag kabirwa waseya online yor SMS bende waseya Facebook page en Ramogi TV #penj laktar kata page mar penj laktar. Ibo ida bende kokalo Facebook page na nyar Joseph #penj laktar mondo mikel penjo ni duto tema inyalo bedo godo. Aneno koseluoka akoth maler mokalo osetimne exfoliation kata oserudh wange gi scrub otimne steaming. Ango matimore tok ma seche motere okang mar thiedho kabirwa ma anen stage mane manen level mane e lenda wanga koth. Nen level nen severe. In fact picha nien ma koro setimne dichiel naseluoko wange dichiel ma koro after 2 weeks bang jumbe ariyo ko duoge thieth mar ariyo. To ma ane nyiso ni mano dikech ni wacho ni gibire stages mopogore opogore. Mara koth ni nene stage mar adek. Nen mar adek. Odhi ahinya doge. Odhi ahinya to sebedo ka chande for 10 years igni apar. Ya kamane kaka no nyisa katimone consultation. Ya kamane. To kotenre kod kaka nitemo ng'iyo mari no biro kotenre kod ango hormones chiemo. Hormones no chakre ka en form 1. Koro mare en mar adolescence kacha kamano. Ero kamano nyaka okang montere ni en koro ango matimore. Koro kaendi wachopo kama wacho ni gani kukudi e ot ukelo na tate mangowa abaro tatucho. Koro sani adwa tucho nikech akoth osebedo kaking'iyo osebedo ka ochang entie healing process ma koro kabirwa dhi kachango. Koro yudo ka wuok achiel achiel. Kaka kawuono nakwano ne nanyise ni inyalo yie ni in gi ang'wen kende. En kaka ang'wen abich kende. But mokwongo nwabaro kata over 20. Yeah. Koro mano nyiso ni healing process osechakore kendo heal maber. Koro adwa baro matin mantiere. Koro adwa nyiso ji ni kik bar. Ing'eni ot kucha watucha gi lwetwa. Lakini kaendi nitie kaka tucho. Atiyo gi gimiluongo ni Lancet. Yeah. To kapok wadonjo kanyo nikech hormones gin gigo ma nitiere dele seche ma hormones nitiere kaka samoro ok gin balanced kata nitiere kaka gichale del onego beni wa control hormones gi koso onego beni wadhi adhi to wabaro gi nikech kapono ni wabaro gi to kwa control hormones tiende ni primary cause wakonye koso kwakonye.
okwa bikonye ka en mare kabirwa ne biro ne wach hormones nyaka mokwongo nyaka odhi one laktar mondi laktar miye yath ma balance hormones ineno kose miye yath ma balance hormones to koro biro wabende koro wachako timo gimiluongo ni topical treatment ema watimoni koro ing'eni hormones bedo balance to kabirwa mosewuok kande bende watimo ang'owa wathiedho watuoyo mondo koro gitimo wa control iluongo ni controlling acne mane gima watimo kamano lakini laktar nyaka ne mondo timango me yath ma balance hormones wabende wantiere gi some supplement mabe wanyalo advice mondo omuony mabende biro konyo balancing hormones meki kamano seche mama dwa timore ni pe unor kabirwa nyalo mako kamora mora kik wil jahera mar penj laktar ni ine mariti ka apenyo mora mora minyalo bedo godo bed thuolo mondo mi penji inyalo yudo Jacqueline gini kanye seche ma itimo ni magi enango kako nego bed ni rito pien dendi to kapok ichopo ka enango minyalo timo dala mondo mi bed kod pien del maler apa ni wachak ka nikech aneno ka sabende ringo matek mokalo tadwa ni wane process ni kakitimo my process ma very important monego one kakitimo kaka nakuongo wacho ni kabirwa wek toyo gi lweti kata e ot gi lwedo ma kata luoko lweti still idhi toyo gi kogno to ok ber kamano koro watiyo gi gimiluongo ni lancet koro lancet ni ng'ato ka ng'ato nigi mare gibiro e box koro kaka madong neno ka nyaka breke onyien koro kase kawo kama endi to atiyo gi an gi lamp na kaendi ma magnify na kabirwa no koro ng'ena nene maber koro atoyo nyaka yaw nyaka timne gimiluongo ni opening koro opening mare en yawe seche mitime kamano no kolit to lit but ineno koro kiyawe kamano to koro konyo koro kasetimo kamano to seche motimo mano antiere kod James line hello James penj laktar hello machiegni an Kisumu Nyalenda penj laktar machiegni apenjo niya an gi jatuo to jatuo ni en asetemo tiege to kane ka odhi maber to aneno kaka utiege macha TV kae anyalo yudo nade daktari erokamano ahinya mano wabonyisi kakitimo mondo mi iyud namba ne to mare chal nade ong'eny koso korko chakore olalna kata kolalna kamano pod inyalo tudori kodwa aneno ka koth winjo ka gino Jacqueline kamano okoyot ahinya okoyot iwacho kata ni onge gima biro mayote kor piny ni kabisa seche mama timore chutho enango gidi ma ng'ato nego beni bedo godo mabor seche ma intiere treatment ibaro ni kabirwa gigo moko nego beni timo moko nego beni keto kata lenda wang'i seche ma kase baro nene neno kaka kawuono okono bed no odhi luoko wang'e nikech abo keto yath nitie yath mabiro keto koro ngetene mondo luok wang'e gotieno oninda ne nyaka kiny gokinyi to koro kiny gokinyi oendelea gi routine mare ma pile gi yedhe manasemiye gi modhi manasemiye matuoyo kabirwa koro kaka Celestine kaya koth kaendi koro sani kabirwa tin koro wadili gi pigmentation black spots ma kabirwa we simu machili nyalo yena kawo hello Steve penj laktar hello machiegni Steve hello penj laktar machiegni wawinji apenjo niya to koro kabirwa nitie ng'ama tucha manyuol to aso weya kamano nitie sak moro manyalo kelo bang'e koso en maber penjo ni mari Jacqueline ng'at ma tucha kabirwa manyuol teneno bara kamano to weye kamano chandruok monyalo kelo ne ng'ato gima ng'eyo maduong' manyalo kelo ne onyalo kobare to weye kamano onyalo yudo bacterial infections and then again kendo onyalo wene mbala mbala moro marateng' mok rum chande ineno koro
emomiyo ber kise bare kamano kata ang'eni seche moko jomoko gombo iyudo ko ochiek tigombo ni mondo igole maybe dhi e dier ji tidwa ni diye to kisediye kamano ber bedo gi yath miwire bang'e mondo timang'o otwoye kendo protecte mondo kik bacterial infection omake kamano nikech ka infection odonje to koro mano kendo chandruok machielo kendo thieth machielo kamano. Gigi duto te ibaro dichiel kuom ranyisi kaka ne mara koth ni wacho ni kawuono inyalo kwan gi 1 2 3 4 5 5 ibaro gi duto te koso inyalo bar 1 2 moko ibo bar moko kapok idwoka yien akaw simbi Eunice. Eunice, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Eunice. Yes, habari ya leo. Machiegni. Erokamano. Alo adele lakini mmoja boka uonga bera. Gaja wabiro winji. Sasa ndiko na swali ya kuuliza. Mimi yangu ndio imeanza hizo pimples. But zikipona nikifinya zikipona alafu tena zinaanza na zinaacha hizo spots za black na siku kuanga nazo tangu. Yeye ndio sana nilikuwa nataka kuuliza anaweza nisaidia aje? Jacqueline winje? Awinje, kora boduoke gi dholuo. Mani luongo ni en gi acne scars makoro dong mara bala go ma wachogo. Koro nego omany mo matieko pigmentation scars go kamano. Yeah, nitie modhi matieko scars go, mok lok dendi but tieko gi. Fade away the scars. Yeah, kamano. To owacho ni mare ni sika dhi to duogo othiedho moko to biro mang'eny. Debe ni ang'o momiyo matimore kamano? Mano penjo mokwongo chande. Mano koro akeni en ng'ama miyo koso ng'ama en ng'ama miyo. En ng'ama miyo mano hormones. Koro dhi one daktari mondo timang'o o balance hormones ge from inside. Nikech koro ka biro to dhi cha. Niso ni hormones ge ok en balance. Yeah, ken ng'ama miyo. Adwa ni wuoth koda nikech waseneno kata okang' mane ng'iyo watimo kata skin analysis, waneno kaka iluoko lenda wang'e, wachopo mitimo exfoliation, iwacho ni koro ibaro gi achiel kachiel. Gigi duto te ka biro mondo mitimna. Ginyalo kawa pesa manyalo romadi. Cost implication. Ariyo dichiel kosa wacha amulo koni gi koni. Kaka nakwongo wacho ni gima wakwongo timo mokwongo en analysis. Analysis kacha wan gi machines ariyo. Nitiere ma wachajo 2000 to nitiere machajo 3500. Yeah. Kwa setimo ni analysis mondi gi consultation mondo wawuo kodi mondo wang'e kaka onego bed ni ithiedhi. Koro wan gi advanced treatments machakre kuom 4,000 yeah to 10,000 mago advanced treatments. Yeah, mago basic advanced treatment. Alafu wan gi treatment moko makoro ma deep ma very advanced ma cost between 15,000 yeah to 25,000. Adwa ni mondo milernwa isetimo gigi duto te kaka itimo ne akoth ma en kidieny ma bende koro waneno ka odhi kochango. Gigi biro duogo kendo to kapok idwoko mano yie mondo miaka wie simu. Hello, penj laktar. Machiegni penj laktar. Erokamano ahinya. Otenore kod penjo na mogik cha. Yeah, mano penjo thiedhe maber. Onyalo rumo chuth maduong' iduo kaka nitiere chon koso nyako bi owe yigi alama moko manyiso ni gini ne nika. Okay, mano penjo maber kabisa. Kabirwa ka pien dendi en pien magolo mo ma en prone to acne kabirwa. To inyalo thiedhe ba rum bedo control but okochuno ni ok biduogo kiwe ka pien dendi ni kamano kiwe mo oking'iyo ki control pod biro mana duogo kidoke sabun kipande mo wuoye chande kodi doki neno ni se changu loko go wangi idoke ng'ombe iwiro godo mano kori ng'e gimitimo imedo grease keto wangne grease imedo
dino buche kande kabirwa biro mana duogo. Yeah. Ma wach mokwongo kotenre kod kaka wasewuotho ni nyaka ing'i mokwongo ni chandruok biro nikech ang'o onyalo bedo hormones, onyalo bedo kaka ichiemo, koso nyalo bedo ni in owuon ok iluok wang'i maber. Kapono ni hormones nyaka ne laktar mi control hormones, kapono ni en chiemo nyaka ing'i ni ichamo ang'o, gima kelo ni kabirwa nyaka iwe. Pono ni ok en luoko lenda wang' maler, nyaka ing'i kaka iluoko wang'i maler mondo mi kik idin pause kama ang' no mi gidinore. Wang'i luoko wang' maber kendo kanyo mane gima ne watimo ka kamano. Kamano koro kanye ka. Koro kae asetieko bero, koro adwa keto yath. Wan gi yath ma waketo matuoyogi. Deno na barogi. Masiko alando kae ni kibaro to kiwe kamano ikete yath. Koro yath wane ano kiwe gi syringe. Aywa gi syringe. Koro meke ok ng'eny ahinya. Tipime? Apime. Koro meke ok ng'eny ahinya. Celestine, relax. Koro mal olungo ga matin. Olungo matin? Koro nyaka ket. Aketo kuonde mabare kende. Neno. To seche ma itimo ma en gima ng'ato ok nyal nyiso mondo mi odhi otim dala kende. Kaka keto yath gi nigi pono ni ng'ato oneno kaka ibaro dhi obaro kende to keto yath. Koso mato bera ka nyaka ine ma nyaka itim. Kaka yath matiyogo ni to en professional ma ok ye uso ne ok en home care. But kine ot kacha to nitiere creams modhi mwami mag yath mangi moko nitie gi benzo peroxide matuoyo dende. Nitie gi some actives. Ingredients matuoyo. Ojo wang'e nikech olungo matin. Mana matin. Lungo no dhi kawo thuolo marom nade? Mana matin kaka sani oserumo. Mana daka matin. Mondo dhi otuoye. Tok mano? Koro tok maendi wadhi kwa tieko. Ma watimo gimi iluongo ni koro ng'at man datimo ne gimi iluongo ni massage. Facial massage konyo circulation of blood mondo skin oglow maber. Koro ng'at man gi kabirwa ok onego bed ni timo ne that nikech ibo yudo ka chal ka gima idwa lande. Skin is sensitive. Koro adhi keto ne mask. Mama endi e part mogik mar mask. Koro mask ni konyo bende yuayo mo ma excess mantiere e pien del mondo balance. Koro matiyogo ni atiyo gi purity mask mar oily skin and acne. Koro dhi konye. Kamano. Wathoro ga bedo kod mask moko mwaloso dala kuom ranyisi anyalo kawo tong' kata loso godo mask kaito samoro bende akawo mor kich aloso godo mask kata awinjo ka producer na bende nitiere ga kaka loso mask ne moro ka wacho ni nolose gi avocado. Seche mwaloso mask dala inyalo wacho nango kuom mask mwaloso dala? Okay, mask miloso dala an anyalo wacho ni mago gik mabe akadhe. Wach beauty naero kapod atin. Avocado asewiro tong' asewiro. But en a lack of knowledge. Onge gima odhi konyi ahinya. Nikech iyudo ka magi gik okadho e masin bo pimbo baka nitie gima ni malo to bedo balance neno. Koro konyo. Moko go nyanyala wiro to but apani na gima ji paro ni bro konyo to konyal konyo pir deni ahinya. Kamano. Erokamano ahinya. Jacqueline moro inyalo nyisowa ni pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Inyalo miwa namba mar simu katere yore mamoko kata gigo madiher mondo mwang'e kotenore kod rito pien del mondo mi kik bed kod kabirwa. Mabende ni pimono ni nyalo mako kamoro amora. Onyalo mako lenda wang'e, onyalo mako kori, onyalo mako toki, onyalo mako nyaka kuonde bedo kaka dipimono e kidieny mokwongo cha. Kamano. Inyalo yuda wantiere Skin Soul, wantiere Westlands kacha, kendo wantiere Lavington, wangi branch Kingara Close kaendi. To Westlands wayudre Brick Court Building, second floor. To namba mar simo en 0722 45 7273. Anuo kendo 0722 45 7273. Nyalo gocho na anytime kidwaro ng'eyo nikech aseyudo simbe mang'eny nyaka na bed kaendi. Ng'eny ji jokisumo ywak ahinya. Nairobi bor. Bie Kisumo kata ndalo moro ariyo mondo itim ang'owa mondo
ing'inwa pien dendwa kamano. Apa no bochano chenro makende mondo mwadhi Kisumo wabed kod kidieny makende wang'yo kaka wanyalo rito pien dendwa e boma ma Kisumo. E seche ma watieko Jacqueline timo kidieny mogik to daher mondo mi aparni ni pien dendi nyiso gima in kapo nono ni rite maber ibro bedo kod chia makende wadendo kacha ni self confidence kapo ni nitiere kod kabirwa mang'eny moro confidence ni nyalo dhi piny mabende nyalo rocho kaka itimo gik moko. Jacqueline seche ma watieko wach mogik inyalo wacho nwa nang'o? Anyalo wacho ni mapoka koro bang'e kasegolo mask ni adhi tiyo gi gima kwongo wacho ni chal iluongo ni high frequency konyo pien del mondo koro ngene kasetoto koro pien del chande en sensitive odwoko sensitivity piny kendo okonyo kidonda kaka birwa matucho kande mondo kik yud bacterial infection. Inyalo time ka waloro erokamano nyatima seche mwaloro. Koro nyaka agol mask alafu katime. Manyiso ni ibro golo mask kor kitimo mano kato kidieny mogik enang'o? Awiro moisturizer for the night. Kato odhi dala. Be yudo konyruok bende nitiere kaka lokruok moro bede kit ngimani sabun miluoko godo lewni mirudho godo sufrieche kiki kete pien del kaito bende kaponi dwa baro kabirwa kiki bare dala akawo thuolo ni maduoko ni erokamano makende Jacqueline kachiel kod Akoth pien dendi bro bedo maber kachiel kod jogo mochano chenro ni duto te erokamano ne director na Philip erokamano producer na Papecho Koth erokamano ne jogo picha mawa erokamano nyaka kendo odiechieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno ngima en mwandu oritiuru masani. Nyalo golo ne